Nyakwar Mgojwang' en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar wan wan. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng' wantiere e gweng' ma Kabuoch Kobita e kaunti ma Homa Bay kama watwake gi jodongo. To gima wadwa nowuoye kawuono odhiambo masani nyakwar Mgajwang' en ni wadwa ng'iyo kit weche moko ma kaka iluongo gi chal kaka iluongo gi chal kata dwa chal to tiegi to opogore. Nitiere weche moko ma ji tiyogo e piny Luo kaendi mibiro yudo ni kaka samoro iluongogi chal achala to koro tiegi ema dhi pogore gi kaka itiyo kodgi dhi bedo gi pogruok. Magi gik modwa nowuoye e sani. An ka gi jodongo madwa mondo mi omiu nying-gi nikech gin e weg dala ni endi kata weg kama wantiere ni endi kata weg gweng' ni endi adwa mondo mi gimiue e nyingegi. Mara giluongo Michael Obel Nyasore. Michael Obel. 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 Eh. E Michael Ober ng'awa? Nyasore. Nyasore. Erokamano. In wuod kanye? Wuod Kabuoch. In wuod Kabuoch ma kanye? Kobita. Kobita kae. Ka. Erokamano. Adwoko erokamano an mara giluongo Peter Omolo Ndolo. Aja Kabuoch Kobita gi tiende. Koro warwako wendwa mobiro kae. Erokamano. Adonjo kuomi. Ah, in koro kik adonjo kuomi. Oh, nyikwa Ramogi Ajwang', an iluonga ni Ogai mar Kabuoch George Oloo Akal Liecho Bandara. Erokamano. Yien me mbele ne olewo te. Erokamano. Awuod Kabuoch ka e dhoot mar Kawuor. Erokamano. Koro sani to watwak e dalawa mar Kobita. Erokamano. Kamano warga chieng'. Bas nyakwar Mwajang' jaduong' George Akal ok en wuoyi ma wendo kata ng'ama wendo e chenro marwa mar wan wan wan. En ng'ama wasebedo godo e chenro ni endi kuom higni mang'eny kendo isenene e wang' jowi kuom higni mang'eny. En wuoyi ma thiring'iny ahinya e weche mag dholuo kendo wuoyi man gi lony marariya e weche mag dholuo ma kawuono be wadwa ni wakete wagoye kode mbaka matin osomwa rieko moro achiel ariyo adek ma en godo kuome kanyo endo manyalo biro konyo oganda nyalo konyo rowere masani e wechegi kata yoregi mag tiyo gi dholuo dholuo manimba mong'ith kendo maliw. Mano e George Akal mwadwa ni wawuo godo odhiambo masani. O jaduong' George Akal gi lange wan gi dholuo moko ka ma ibiro yudo ni kaka abiro luongogi dwa biro chal to tiegi to biro bedo ni pogore. Wan gi rawo, rawo, rawo. Anuoyo kanyo mondo wawinjre malong'o. Rawo to gi rawo. Rawo. Ere ng'ama nyalo winjo kuma wuoye manyalo kelonwa pogruok mantie? Oh, owadga chieng' Rajabu. Eh. Awinjo gino kaka iwache. Eh. To adwa ni wafuon fuoni. Eh. Nikech gimoro nyaka bed gi fuonde. Eh. Nitie rawo me pi ma en le. Ma en le. To nitiere Rawo radhianja. Rawo radhianja mang'ongo no. Ma mang'ongo no. Eh. Eh. Mano rawo me pi. Eh. To moro be rawo. Raw. E kale dhi kamoro. To ng'ane bi raw ka. Raw ane ka. Mano be raw. Mano be raw. Koro spelling dhi bedo achiel. Koro gipogore, koro gi, koro spelling achiel to kaka iluongo to pogore. An mano kaka ang'eye. Kaka ing'eye. Eh. Aya. Mina jaduong' machielo no endo bende gini ka to go Akal wuod wuod Kabuoch. Obi olung'nwa wachno. Oh, aduoko erokamano e Rajabu. An rawo manie rawo manie thim. E kaka ang'eyo ni rawo me thim en rawo me thim. Gi rawo ng'ane bi rawo. Ang' irawo. Eh, ang' an rawo. Mano bende e kaka ang'eyo. Kaka ing'eyo. E kaka ang'eyo. O akal wuod Kabuoch. Antie Rajab. O wan gi weche ariyogi. Weche ariyogi otok e nyimwa ka to wadwa ni wang'i ane yo ma dwapuod godo igi. Erokamano wadgi achieng' ka wapuodo e wach ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' owinji dholuo kaka weche mane gibet kata wach achiel ma nyukta gi chalre kondikgi to gilero weche ariyo mopogore. Omiyo kwabiro e wach mar rawo to kod rawo. En adier wan kod rawo me pap mane nyithindo wero chon ni rawo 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 rabet rawo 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 rabet to gi rawo nyathi nyamera imadh nyuka. Koro kwang'iyo to waneno ka gini en gima kindike to nyukta chalre to gilero gik moko ariyo. Mano iluongo ni wach machalre gi wadgi e piny Luo ka kata e kit joluo. Ma e kaka wachni chalo mana kaka jodongo wadwa oselere. Apani ka in gi iti tiwinjo to ka in gi wang'i bende ineno ni wan gi rawo ng'ane norawo. Kuom ranyisi kane ikalo idhi kamoro, ikalo idhi kamoro to ng'ato neni gi ei dalane kikalo e rangach idhi kamoro to onyalo ng'isi niya to ok irawo, rawo ong'isi kamano. To sama koro ang' isebiro miserawo cha, iwacho ni ero koro aserawo, iluonga ang'o? Aserawo, iluonga ang'o? Ni ooyo, an be naluongi mana niya, iraw mondo imadhi e nyuka, mondo mi kata ka koro idhi e wuodhi noendo, to koro idhi adhiya wuoth e yo makare kia koro itegno, koro in gi teko bang' madho nyuka. E higni machon, joluo machon ne thoro tiyo gi dholuo nikech joluo machon noherore ma kata ka wendo moro kadho e rangach kadhi kamoro to yot mondo mi iluonge mondo mi oraw ochopi e dalani kaendi, obuor ochopi e dalani kaendi mondo obi omadhi e nyuka. Koro rawo cha ne en rawo mar buoro. Rawo mokwongo mawuoye en rawo mar buoro ni to kibuorie kuom seche moko manok awuo akuothie kodi ka koro idhi. Rawo tiende ni buorie kuom seche manok akuothie kodi eka koro idhi. Kata rawo tiende ni buorie kuom seche moko manok imadhie nyuka kata ichamie kuon eka koro idhi. Mano rawo, rawo mokwongo. Koro tim itimo iwacho ni irawo. Mano rawo mokwongo. Rawo mar ariyo en rawo mar lee mar nam. En lee mar bungu to en lee modak e nam. Odak e pi kama pi nitiere. Mano iluongo ni rawo bende. O kapimo ni rawo kaka rawo chalo, o rawo en lee moro ma oonge tunge to ka ng'ato ng'iye to odwa chalo nyamin omuga to oonge tunge noonge tunge ka tung omuga. En gi dhok marang'ongo gi ng'ongo mapok ne kone nyaka nene. Kendo rawo joluo ne wacho ni kaka wan joma wuok e dho nam wan to koro wang'eyo rawo moloyo ji te. Nikech wanene pile ka pile, walawe pile ka pile, ochwanyowa pile ka pile kokalo kuom chamo puothewa, gik chalo kamago, koro wang'eye. En lee ma chalo nyamin omuga, to omuga nigi tunge to en owuon oonge tunge, en mana gi ite kende to tunge to oonge go. Dhoge duong' machalo mana kaka gita chalo cha, pier gita chalo cha. E kaka dhoge oti, dhoge ondhanyore machalo pier gita cha, kama. Mana kaka dho rawo chalo. Dhoge duong'. Onyadundo emomiyo joluo ne pako joluo wetegi ma nyadundo ni rawo nyadundo wargi ng'ane. Rawo nyadundo to chwe. Chwe to chwe to nyadundo. Tiende gi chieko chieko to ringo ng'wech gi ng'wech mapok ne kone. Kama en tiende gi chieko chieko no. Oringo ma kata kochako kodi ng'wech e lowo motwo ka to kiyombe. Jomoko be ne go wacho weche moko ni rawo kiringo to kiringne ni ringo ariwa ni mano biro ng'adi en iringo ne matin nikech ka koro ngami ni bedo matek. Joluo ne wacho kamano. Koro mano e rawo mwawuoye. Lee modak e pi. To chamo lum. To chamo saka be. To chamo cham be, oduma olichgo. Mago chamo it oduma no, ochamo. Mano be iluongo, mano koro iluongo ni rawo. Koro en pogruok mantie kind rawo mwawuoye ni, rawo mar buoro kamoro mondo imadhie nyuka, opogore gi rawo ma lee manie pi. Mago rawo adi? Rawo ariyo. Apani alero tie wachni ma ji owinje malong'o. O ng'ielo to gi ng'ielo. Ng'ielo. Indiko gi machal gi ma. Ng'ielo indiko machal gi ng'ielo. To gin weche adi? Miwa wach. Aduoko erokamano James Rabala. Ng'ielo anyalo ng'ielo gimoro kama. Mana ng'iele. Loko gimoro. Eh, Loko gimoro ang'iele. ataro. Mano ing'iele. Koro kode ing'iele. Aloke kama. Mano aloke. Mano ng'ielo. To nitiere ng'ielo mar thim miluongo ni ng'ielo. En owuon oraria. Kanyo bende mobede. E tie aora. E kama odake. Koro mano e pogruok kindgi mana ng'eyo maneno. Erokamano. Miye jaduong'. Wadga chieng' Rajabu wachute kamoro matin kanyo. Ng'ielo gimoro en kaka kidi maduong'. Kwa example. Kuom ranyisi. Kuom ranyisi. Kuom ranyisi. Inyalo oduong' ma koro idwa ni ng'iele. To samoro otami ng'iele kod ng'ane. Tiende iloke ataro. Ng'ane. Loko ataro. Moro otami ng'at achiel. Kone, wunya sore. Bikonya loko gini. Mondo ang'iele odhiri odhi kucho. Mano bende ng'ielo. To ng'ielo en thuolo maduong' kabisa. Ma kata dhano muonyo, kibedo marach to bomunyi amuonya. En e thim, en e buk, jabedo kuonde moyugno. Kuonde moyugno. Kuonde moyugno. Ma be kiling' kata kilope e tie aora, to ibiro kogori kuno to muonyi. Mano bende ng'ielo. Koro chalre gi ng'ielo. Mano e kaka ng'eyo Rajabu. Erokamano. Erokamano. Jaduong' Akal wuod Okabuoch. Nitie kech ing'e ni rowere masani mwawuoyogo manenowa TV sani. Ibiro yudo ni gikia kaka ng'ielo chalo. Moloyo rowere modongo Kapango, Nairobi, odongo kia Mombasa, odongo kia Kisumo, kia kure. Pok noromo gi ng'ielo nyaka nene. Kicha oromo kode kanye? E dier boma ka e dier town kacha irom gi ng'ielo. Pok noneno. Lerne to ng'ielo ni ochalo nade kuom chwech mare? Rajabu, ka wapuonjore gi nyikwa Ramogi Ajwang', wan kod ng'ielo ma miluongo ni wach machalre gi wadgi midendo ni grama. Koro wan gi ng'ielo, tiende ni gima osebedo mapek matan ne odhi malo, mako koro ni kaw idire goki iketi onding'i itere kacha, ok inyal. Koro en isongo mana kode kiloke e lowo tidhi, iloke e lowo tidhi, tiende ni koro ing'iele gi dholuo malere malong'o. Tiende ni giming'ielo en gima pek mare otami ting'o. Koro ing'iele. Koro idhire e lowo kosudo kodhi, idhire e lowo kosudo kodhi, kiloke kamano, iloke gi e lowo kosudo kodhi, mano ng'ielo. Mano ng'ielo. Ayie godo. Eka koro kwaduogo e ng'ielo machielo, ma koro chalre gi ng'ielo gimoro e lowo, to en le miluongo ni thuol maduong'. Thuondni en odak me bunge kaka jaduong' owadwa achiel osewacho. To odak e tie aora. To duong'. To omuonyo gik moko te kata dhano kata le. To en komuonyo le, to tung le mamoke e dhoge, to kama omuonye ne moninde nyaka chieng' le no towi e iye. Iluongo ni ng'ielo. Ka nwatindo to ne iweronwa kane wan e ut deye. Ng'ielo, ng'ielo, ng'ielo jadhogre, ng'ielo, ng'ielo, ng'ielo jadhogre. Koro kata kama odhiye, ng'ielo jadhogre. Kata kama odhiye, ng'ielo jadhogre. Jaduong' Akal kar ing'e wachni. Koro ng'ielo ni en ng'ielo madakie pi. Madakie pi. To bende odak oko e tie aora. To komuonyo gimoro, to nyaka chieng' towe iye. Koro iluonge ni ng'ielo. Ochalre nyinge kindiko to dhi kanyakla gi gima ing'ielo e piny ma pek mare ohingo ng'ama ne dwa songe koa kama entie. Mbaka osegore ni ng'ielo nigi ywe ariyo, be mano adier? Ng'ielo nyikwa Ramogi Ajwang' en gi iwe ariyo. En gi iwe ariyo. Komaki to dhano saidi joma ahinya ahinya jowa mohero wach mar mako rech e tie aora to otemo matek ni iwe cha ringo to duogo dino umi ariyo. To mano e yo mong'ado nigo mwa nikech onwang'o chiembe. Ka in gi iti apani iwinjo. Wan gi ng'ielo to gi ng'ielo. Kwachako ng'ielo, ng'ielo en dhiro gimoro kata loko gimoro e lo. Gimoro motami gi pek, ohewi gi pek koro ok inyal ting'e. Koro idhire kamaendi kolokore e lo kodhi kamano kosudo, olokore e lo tosudo kamano endo. Mano iluongo ni ng'ielo. Obed pipa, pipa mohewi gi pek ok inyal ting'o. Koro sama idhire kolokore e lo kamano endo osudo to olokore e lo kamano, mano iwacho ni ing'ielo gino. Ing'ielo pipa, tiende ohewi gi pek. To ng'ielo to en thuol mar adhaye, thuol mar ang'ongo malich mokalo. Mana kaka iwinjo jodongo olero ni en gi iwe ariyo ma joluo ne wacho ni seche modwa mondo onegi ochami to osoyo e umi koni gi koni. Iwe achiel osoyo e umi koni to iwe achiel osoyo e umi koni mar thung'i mondo mi onegi. Ng'ielo kaka nego dhano, onego dhano kokadho kuom gajo dhano. Ogaji motweyi morid iyi. Koro kaka omedo ridore cha, e kaka ong'ado muchi. Kaka omedo ridore chi, kaka ong'ado muchi. To nikech iwe ariyo ka be osesoyo e umi ariyo giendi, ng'e ni kaka iywe onge. Muchi ng'adore kata ichwe itho kamano. Kato koro gima ng'ielo timoni, nikech ng'ielo ni endi, gima onyalo timoni maduong' en muonyi. Koro ng'ielo muonyo ng'ato. Kosemuonyi nikech nok onjaki, miyo kaka koro osudo dhi kama chielo onge. Mano miyo wacho ni ng'ielo ne kama ochame ng'ato cha ok oa iye, ng'ano bedo abeda iye jaka kethono mane iye cha. Tob ng'ani ma ng'ani towe iye kucho, kosetop to ng'ielo koro ok dhi adhiya kuma dhiye, otieko odhi manyo ng'ama chielo. Manyiso ni nyielo chiemo dichiel bang' kinde malach, to chiemo dichiel dichiel bang' kinde malach. Ok ochiem pile pile, nikech ji ok bi top ne e iye kanyo pile pile. Ooyo, ji kawo thuolo malach mar top. Apani alero ni gima ng'ielo en, koro ng'ielo opogore gi ng'ielo. Mano dholuo. Wan gi kom to gi kom. Wan gi kom adi? Kom ariyo. Kom, winji, kom to gi kom, kom to gi kom. Apani kaka luongo gi dong' nyaka kelo pogruok. Kom to gi kom, kom, kom. Be wa pogruok manitie? Kom gi kom. Nitiere kom mibeti. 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 Kaka koro mubeti. Kaka koro mwabete. En kom. To nitiere kom mar telo. Ma ng'ato otelo mikoni ng'ane jakom. Kata ng'ane ruoth. Mano ema ng'e ni e pogruok gi. Nikech kom ma ng'ato otelo. Mano kom ma dhano mawuoyo nitie. To mibete ni. En bende en kom. Koro mano ema kelo pogruok. Koro ma ng'ato betie ma osidhe mondo mi obedie nikech en gi telo kata oyudo telo, mano bi iluongo ni kom. Waketo ng'ane e kom. Waketo ng'ane e kom. Koro sakre sani ng'ane jakom nikech ne wakete e kom. Ng'ane ruoth nikech ne wakete e kom. Ng'ane ruoth nikech ne wakete e kom. Mano kom mokwongo. Mano kom mokwongo. To kom mar ariyo to ng'ato to ok obede. Mano kom mibede. Onego bed ni ibede. Koro en kom ma en kom norito ng'ato ma jawa bede. Ng'ato biro bete. Ng'ato biro bete. Koro koda ng'ato obetie, to en pod en kom. Orito dhano ma biro bete. To kom ma ng'ato bede nikech koro hotel. Nikech koro telo cha to ka ng'ato onge to koro ok en kom. Ok en kom. Ok en kom. Awinjo kanyo. Wadhi nyime. Rajabu an kaka nene. Jaduong' wadwa nobolunge mabende. Kom kom en kom ma kata ng'ato ok obedo to iluonge ni inge kom. Mano kom. Kaka koro ibede mari no. Donge mano kom? Ma kom. Ma kata ionge kata onge. Mano donge kom. Mano kom. Eh. To kom machielo Eh. kaka koro ji ope oganda opedho wajoluo koro wabedo piny wawinjo wachni. To gimoro timore matek. To wacho ni gini ok gini wayier mana ng'ane romo gi komni. Kaka koro sani donge telonwa ka. Eh. Donge romo gi komno. Eh, mano bende mana kom. Eh, opogore gi kom ma ok wuo. Eh, nitie kom ma dhano ma wuoyo kaka koro iwuone. Eh. To koro kare koro mano kelo wach moro machielo bende. Eh. Kare wan gi kombe kom kom E kom. eh E kom be nitie. eh koro kom E koro kom. Eh. Eto dwa pogore matin. eh Aloso puotha. Eh. Kaka koro ramba bende koth chwene. Eh. Yawa soromo adwa dhi komo. Mm. Eh, en opogore gi kom ibede cha. Eh. Mhm. Eh. Koro chuoyo cham e lo mano komo. Mano komo. Koro ka ang'isi ni kom tiende ang'isi niya dhi chuo cham e lo. Eh, dhi chuo cham e lo. Dhi ng'ato wuok dhi chuo cham e lo mano ng'iso ni odhi komo. Mano dhi komo. Eh, koro ka ang'isi ni kom tiende ang'isi ni dhi chuo cham e lo. Eh, dhi chuo cham e lo. Mina kal koro tieknwa wachni. Koro Eh. o wadga chieng' nyikwa Ramogi ang'e ni koro winjowa. Mm. O ka piny opie odhiambo machalo kama, Mm. wan kod kom ma nyadidek. Mm. Wan kod kom mar kom koth ochwe. Mm. Mano kom. Mm. Manyiso ni itero cham idhi kete e lowo mondo kik koth dhi nono. Mm. Kom. Mm. Eka wan kod kom mani ichando kom. Mm. Kod ng'ane an ng'iewe kom. Mm. Ng'ane ng'iewe kom. Mm. Mano kom mibete. Mhm. Ma ng'ato ang'ata momosi kata makalo betie. Mm. Eka wan kod kom mar telo. Mm. Kom mar telo en kom ma iluongo ni kom manyiso ni in koro in e jakom, in e kom ma ji te ringo betie ka chandruok oneno. Mhm. Matiende ni iting'o chunje ka omakore kod telo ma in go. Koro in ogai. Koro in ogai. Koro iluongo ni kom, tiende ni in kom chunye ler ma ji te biro iri gi tabu gachiedho nade momakogi. Mm. Nikech kom pok nokwero kata ng'ama obiro kobedo owuoyo ni kik ibed kuoma. Mm. Koro in kom miluongo ni kom mar telo, kom chunye ler ma ji duto kata motimore marach kata mong'ielore Kata raura. to biro to gore mana kuomi ni an kuom jakom. Mm. Koro in kom oganda. Mhm. Ma e kaka dang' amede bang' jodongo wadwa. Erokamano. Nitie kama idwa medo? Koso in kare? Bas nyakwar Mojong wawuoyo kuom kom. Kom tiende ni ng'iso ng'ato mondo mi odhi ochuo kodhi e puodho. King'iso ng'ato ni dhi chuo kodhi e puodho, ing'ise ni kom. Kaeto wan kod kom ma en rabedi mibede. Gino mibede no endo kaka koro mabetie ni mano kom. Mano mar ariyo. Kato wan gi kom mar apis. Inyalo luonge ni apis, kata inyalo luonge ni apisi. To en koro kama ng'ato bede nikech telo ma en go. Ng'ato obedo kamoro nikech telo ma en go. Koro odhi osidhe goganda kata osidhe gi ruodhi ni bed ka. Nikech ang'o? Nikech in gosimbo moromi bedo ka. Mano be iluongo ni kom. Ni to ng'ama numiyo kom? Ah, Owino Wuod Omolo ema ne wamiyo kom ma sani endi en e jakom ma gweng'wa ka. Mano bende kom machielo. To kom ni endi koro pogruok mere gi mamoko ka en niya, ka Owino Wuod Omolo ni onge ka, to koro nyiso ni kom no odong' nono. Koro ok en kom. Nyiso nikech en kom mawuoyo kuom apis ma ng'ato obede, koro ng'ani kigolo, to koro nyiso ni koro kom no onge. Inyalo winjo penjo, to mutimo yiero no endo, kom no be uyiere ng'ato? Ah, kom no nok wayiere ng'ato, en odong' nono. Nakech ang'o? Ah, to joma nonego yier, nitie joma inyalo yier kacha, jok ok oromo gi kom no. Koro en odong' adong'a kamano. Koro wan gi kom adek. Kom mar apis modhi osidhie, kamodhi osidhi, tiende niya, ma en kom mar telo. Mang'isi niya, kar luongo ni jatelo, koro iluongi ni jakom. Kar luongi ni jatelo, koro iluongi ni jakom. Koro ibedo kanyo. Wan gi yawuot Luo ma bende asemoko usewinjo kiluongo ni jakom. Ok adwa wacho nyinge. To usewinjo kiluongo ni jakom. Tiende niya, Nying ni omiye tiende ka mondo mi iluonge ni jatelo, koro inyalo luonge luonga ni jakom nikech koro en ogai mar piny. En ogai mar piny, koro iluonge ni jakom. Koro mano e kom makwongo mawuoye no. To tiende ni kom no miwinjo awuoye ni, ka ng'ato onge to koro oonge. Kom mar ariyo en kom ma en gimibetie. Gimibetie no be iluongo ni kom. En to obedo abeda kanyo kendo idhi nyime ma iluonge ni kom ma kata ng'ato ok obetie. Tiluonge mana ni kom nikech en gimibetie. Kato nitiere kom ma en kawo cham kata koth cham kete lo mondo mi oti odongi. Koro gimitimono, gitim mitimono iluongo nang'o? Ikomo. Kong'isi ni dhi kaw cham iket e lo, tiende ong'isi mondo idhi ikom. Kato koro tim mitimono iluongo nang'o? Iluongo ni ikomo. Ng'ane notimo ang'o? Nokomo. Apani wawinjore e dholuo no endo. Wan gi puodho to gi puodho. Indiko gi machal to tiegi to opogore. Puodho to gi puodho. Owadgi Chieng' Rajabu, gigo dwa chalre to kaka ifuon gi to nitie. Fuon gi nitie kaka ipogogi. Puodho, e wacho maka gi jaduong' wadwa ni. Kaka kes moro. Kata kaka ohango nyinga kamoro. Koro awinjo. To adhi apenje. To ruko koda ka wan ji adi? Ji ariyo. Tachako, awamanyo jaduong' moro wadwa, odhi okonye winjo wachne. Tadhi ir wuon Nyasore. Wuon Nyasore, wacha koro adwa tiende, nikech koro adwa ni wadwa bende okonya winjo tiende. Koro wawuoyo ka, wawuoyo ka, wawuoyo ka. Koro wapuodhore. E kosa mane okosona cha, mano puodhruok. Puodho. Puodho. Koro kosepuodhore, to gi puodho. Puodho en koro pogore gi puodho cha. Puodho cha to ne ng'ato chwanya. Koro puodho to ok ochwanya. Koro puodho en gima ipuro. Gima ipuro. Gima ipuro ma chiemo wuoke. Lowo mipuro. Lowo mipuro iluongo ni puodho. Lowo mipuro iluongo ni puodho. Mano koro e kaka en. Ng'ane miya puothi ni apur kata adhi puro puodho. Opogore gi puodho. Akal wuod Kabuoche, wachie gimoro matin. Nyikwa Ramogi Ajwang', wan gi miluongo ni puodho to gi puodho. To nyukta mondiko gi chalre. Koro puodho en puodho mwapuro kendo wakete kothe mwachamo. Lo mupuro mukete kothe. Lo mwapuro iluongo ni puodho. Dhi puodho, dhi puodho, kom puodho, ka puodho. Koro mano puodho mwagole chiemo. Eka wan kod puodho. Ma ng'ato wacho ni agak, jayalo kata jadolo kata padri abiro ne puodho, puodha. Koro puodho nitie kaka inyalo puodh ng'ato e wach marach ma ok man kuome e yo marach. Kaka nyanono mare chon kane ji odhi thim, to ng'ato odhi onego ndiek, ndiek apondo. To ne ok obi pacho kapok opuodhe, to ni ipuodhe gi od akumba tikudhe mach. Koro koa kucho ka thoche ong'wel, odwa muomo akumba ni ka mach kakni malich nyaka oko kocha. Bas, koro odhi ma pacho nikech mano osepuodhore. Koro kata odhi kucho, tipo mar apondo monego cha odong' gi oko. Koro opuodhore tiende opuodhe tiende ni opuodhore. Koro mano bende puodho ng'ato kodhi onego ondieg nyang'au. Koro mae pogruok mabedo e kindgi gi puodho to kod puodho mar wach marach ma ineno kaka wach man kuom ng'ato ma ok ler. Ai, apani watieke maber. Nyakwar Mgajwang', puodho gi dholuo manimba kaka dwa yange niya, yango ni ng'ato koro ler, koro oa e richo. Mano puodho. Kiseyango ni ng'ani koro iler chakre kawuono, richo manomieni cha koro wagolo oko, koro wayangi ni ler, tiende ni mano wapuodhi, mano puodho. Yango ni ng'ato ler, mano puodho. Kata wacho ni ng'ato ler, Mano puodho. Kata sidho ng'ato ni koro ler, mano puodho. Opogore gi puodho, we ang'isu, e pinywa mar Central Nyanza ka, pinywa mar Central Nyanza, mano kama oting'o Gem, oting'o Alego, oting'o Ugenya. Koro awuondra ni kaunti ma Siaya, gin giluonge ni ndalo. Adhi e ndalo. Gin gi kucho onge gimoro ni puodho, an adhi e ndalo. Ndalo tiende ni puodho. Gin ma giluonge ma kidhi ka gimoro ogoli ka, oteri Gem, to oteri Ugenya, to oteri Alego. Tidhi iwacho ni o an bende adhi e puodho, to koro iwuoyo mana kendi. Iwuoyo awuoya kendi ma koro gin giling' to gipenjore to kwano mana idhi kaje, idhi kaje. Iwacho ang'o, magi iwacho ang'ogo. To kinyisogi ni adhi e ndalo, oh, iwacho ni idhi e ndalo. Gin giluonge ni ndalo, kata gin giwache morudhore. Gin giwacho wadhi e ndalo. Kaka iwinjo awuoyo no, ndalo. Koro ndalo no e puodho gi dhowa ma Nyanza ma milambo, Southern Nyanza. Sama awuoyo kuom Southern Nyanza, awuoyo kuom Homa Bay County to gi Migori County. Counties adi? Ariyo. Chon kane oriwgi te to giloso South Nyanza. Dongo jodongo awacho adier? Koro sani nikech wach county no obiro, county ni to obiro mana nyoro, magi gik machien ne onge. Nyocha obiro mana nyoro, koka ginino ndalo ariyo, counties gi. Koro chon to nong'egi kaka chon ne wan gi miluongo ni province. Chon. Koro chon ne wan gi province mane iluongo mana ni Nyanza province. To Nyanza province ne ng'ongo mane oting'o counties auchiel masani. Nikech Nyanza province ni en oting'o Siaya, to oting'o Kisumu, to oting'o Homa Bay, to oting'o ginene, to oting'o Migori, kato oting'o Nyamira, to oting'o Kisii bende. Koro dong' wina mana auchiel. Koro mano chon iluongo ni province, sani koro iluongo gi ni counties. Koro gima wawacho en niya, e county ma Siaya, waonge dholuo mar puodho, wan gi dholuo mar ndalo. Koro puodho achiel mokwongo e ndalo ma dho Siaya cha. To koni to waluonge nang'owa? Lo ma obedo kamoro mar mondo mi opurie cham, mano iluongo ni puodho. Lo mobedo kamoro mondo mi opurie cham kata osepurie cham, mano iluongo ni puodho. Kata opuodho to en yango ng'ato ni ng'ato ler. Yango ng'ato ni ng'ato ler kaluwore gi richo manotimo e kinde mosekalo go endo. Koro uyange ni chakre kawuono koro iler. Mano nyiso ni opuodhe. Koro mano tim iluongo nang'o? Puodho. Tim iluongo ni puodho. Bas nyakwar Mugajwang', mana kaka uwinjo no endo, gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed gi giko mare. Thothne adongo adonga rom gi nera, mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owad Gachieng'. Orituru masani. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi